Moko kuom jodak mawuok e kar chung' od bura mar Lego Songa County ma Siaya odok ne jatend migawo mar ohala e kaunti no Grace Agola kaluwore gi dwaro mar MCAs mar thiche oko e apis. Kotelnegi koda John Ogeya ma bende en jaked ne ratich oganda giywak ni MCAs ma kaunti no itiyogo marach mar golo oko e apis jotelo mawuok Lego Songa. Wira ni ma e tim manotimne jalup gavana William Oduol kod jatend migawo mar pi machon e kaunti no Julie Onyango. Gichiwo siem mager ne gavana ma Siaya James Orengo kagiwacho ni chal makama nyalo bage e yiero ma 2027 ponono nobiro laro kom mar gavana. Grace en waziri ma Siaya mokwongo. To gik mosetimre jo Alego moko mokalogo wala ani kendo wacho mar Grace Agola ni okane timre. Lego Songa en party ma Siaya to gibendo nego migi pok gi marom kod kaka migi sub counties moko go. To gino sabi aminga to wadwa chiwo mana CM ni ma Grace okane timre kaka moko go setimre to waling kendo kwaling kendo wawuok woko kendo no Grace kendo jo Alego kod Alego mangima mondo wang pokgi kako winjire ka development projects mosemiyo wan kaka Jalego wagduoko erokamano kaka Jalego. To gima nenda wacho nen mondo ne mbele kura biro next year 2026 campaign dhi chako. To lweny miketo piny ni en lweny machalo gi mag target governor mondo governor nere ka gimogore kod Jalego. Mane momiya kwae ni mondo one mbele kabisa. Koro anane non kik koko bedie ka koko nosebedo Siaya i low MCAs bineno ka tungni obet kata sigu bendo obedi kind MCAs gi jotelo mamoko. Wakwayo ni koro mae MCAs ranguru matut. Kopo no wachi ni ochopi komu nune mudhi ng'ade uru kung'eyo kuwe ma Siaya betie mana ka un MCAs une mukelo. Wan kaka joma mine ma Lego Songa wadhi chungi minegi kendo wadhi kedo ne ratich mine manie telo chakre kawuono ni nyaka minegi te yud ratichgi. Riwruog Saga ma stima